Enotieno ma tarik 28 dwe mar 12 higa mar 2025 mabende en Jumapil mogik mar higa mar 2025 nyakoro mogi kamoro amora ma intiere rwakni machiegni e chenro mar oimore kama warango weche mopogore opogore kama oting'o weche mag siasa kama oting'o penjo maduong' ni poni piny Kenya sani nyalo dwaro mondo mi odhi e ombulu mar paro kaka osebedo ka diekore en ng'a manyalo telo ne chenro ma kamano tok tho mar moluor Raila Odinga. Bende warango weche mag thieth mag tuo nyarogno magi e thuolo ni jotuo ywak ni ong'awre. Mokwongo thuond weche. Nonro mar Infotrack oyango ni thoth jo Kenya nyalo biro luto ombulu ne William Ruto oni obag yiero sani. But let us take it to the people. Let us take it to a referendum. Na weno kata kete matek mar logo katiba no nyalo hinyo jo Kenya. Cool. Sasa kasika kanini? You think everything is law? Malingling liekore e wi loko katiba ma pacho ka. Penjo maduong' kata kamano en ni bende Kenya nyalo yudo lokruok maduong' e chike tok tho Raila Odinga. What we are doing here is not just an act of charity. It's about belonging. Mond liete mawuok e grube 150 e kaunti ma Siaya oyudo jip moting'o chako miyo gi obok mag lope mosemiyo gi wich bar. Namba mar ote machuok na 3-6-0 bende kao kamano yudore mbui duto at Ramogi TV. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa en Liz Otieno. Kawachako en jatend piny William Ruto oyang kaka mano ma oganda jo Kenya di yier pororo ni nyalo bagi yiero e kineni. Makalore gi lipot mar kambi timo nonro mar Infotrack moketa yanga kawuono. Kaka ifinya kidilero, lipodno fwenyo moko kuom gigo ma oganda jo Kenya biro rango e kinde ma piny Kenya dhi e debe kaka chal mar ochumi, thuolo mag tije ne rawere, chal mar thieth kod somo e kind mamoko. En lipot motim nonro mare kin tarik 19 kod 20 dweni e counties duto 47. Lipot mabende oyango chung' mar oganda jo Kenya kod chal maduon buche pachoka motelo ne yiero maduong' ma higa 2027. Lipodno oyango ni jatend piny William Ruto ema thoth oganda jo Kenya de yier ponono ni piny Kenya odhi e debe sani mar yiero jatend piny. Ruto otelo gi 28, kiluwe gi Fred Matiang'i gi 13, Kalonzo gi 12, Babu Owino gi 7, ka ogai ma DCP Rigathi Gachagua ni gi 5. Martha Karua kod ogai machon ma doho David Maraga duto ni gi 2. Duond bura ma UDA ofweny kaka mano mong'ere ahinya pachoka gi 23, ODM gi 19, DCP gi 6, Jubilee gi 5, ka Wiper ni gi 4. Duond bura ma UDA ong'ere ahinya e gwenge ma North Eastern gi 73, Rift Valley gi 37, ka gwenge ma Nyanza ni 13. Duond bura mar ODM komachielo ong'ere ahinya e gwenge ma Nyanza gi 41, kaka dho wadh Nam Chumbi gi 31, ka e gwenge ma Hoho mar Okak ni 10. Sirne sirkan manywanda kotele gi jatend piny William Ruto bende lipodno ofwenyo ni omedore nyaka 32 kowuok 25 e dwe mar aboro. Sirne jogo maketo sirkal tesre ni 22 kowuok 18, kamano mar Kenya moja ni 17. Sirne broad based ni malo e gwenge ma North Eastern gi 88, Rift Valley gi 39, Nyanza gi 38, ka Central ni gi 13. Gigo ma oganda jo Kenya biro rango e kinde ma piny Kenya dok e debe mar yiero jatelo manyien higa 2027 gin kaka chal mar ochumi ma 46, kedo gi mibadhi gi chenro mag thieth duto gi 27, somo gi 26, kod thuolo mag tich ne rawere gi 25. Mamoko gin kaka telo makare, arita kod tend loch gwenge. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto okone kweth makwedo sirikal mondo many agenda mar dongruok magi nyalo uso ne oganda jo Kenya kargo siasa manono ma ok nyal konyo jopiny. Jatend piny mane loso mabe oyango ni UDA biro loso sirikal mabiro ka gimakore gi duond bura mar ODM. Ali Abich nigi mathoth.
Jatend piny Kenya William Ruto mane loso lap tuke mar Raila Odinga e kinde finals mag tuke mar geno wa Governors Cup mane obagi gi Governor ma Homa Bay Gladys Wanga ne omedo seyo mokalo kweth makwedo sirikal mane okoni londo mana piny to ginge kod ajenda mar dongruok manyalo miyo piny Kenya sudo nyime. Nimewaambia wale majamaa wengine, kila mtu ajipange na track record yake. Mtu asikuja hapa na sura mzuri, ama akuja hapa na kitambi, ama akuja hapa na mashurubu. Kila mtu anakuja na scorecard yake, ama namna gani? Kama mtu amekuwa siasa miaka 10, atupatie rekodi yake ya miaka 10. Kama amekuwa miaka 20, atuambie miaka 20 alikuwa anafanya nini. Kama amekuwa miaka 40 kama mwingine, atuambie 40 years alikuwa anafanya kazi gani. Ama namna gani? Kwani nyinyi watu wa Homa Bay, nyinyi mnachagua viongozi kwa sababu ya sura? Mnachagua viongozi kwa sababu ya kabila anatoka? Homa Bay hoye! Jatend piny ne okone sirikal mare ni kod chenro matero piny Kenya nyime kawuok e rang'iny mar pinje ma poro dongo nyaka rang'iny mar pinje ma osedongore kane owacho ni duond bura mar UDA biro loso sirikal e yiero mag 2027 ka giriwore gi duond bura mar ODM mar neno ni piny Kenya osongo nyime weche mag dongruok. ODM wako tayari. Mko tayari ama mko tayari? Mulisikia baba alituambia kuna safari ya Canaan. Mulisikia ama hamkusikia? Hiyo safari ya Canaan ni hii ya kwenda Singapore hii. Hiyo ya Canaan ndio hiyo. Ninyi mnanielewa? Na kabla baba hajaondoka, tulikubaliana na yeye ya kwamba tutaondoa Kenya from a third world country to a first world country, and we have a plan. Na vile Kajwang' amesema, tuko na merikebu ya ODM na UDA na Kenya Kwanza, na tutatengeneza serikali ambayo iko na maono, iko na mpango, iko na sera, iko na agenda ya kutoa Kenya third world kupeleka first world. Ogai mar ODM oburu oginga mabende noyuore nyasi matukego bende ne okone duond bura mar ODM biro medo siro lwedo sirikal mar Manywanda ma kochopo 2027 to gibiro bedo mesa matwak manyien kaka gibiro dhi nyime weche mag winjruok margi. Jakom duond bura mar ODM Gladys Wanga to ne wuok tung' mosuo gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta mane okoni ne kod paro moko mar dwaro ketho duond bura mar ODM. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jatend piny Kenya William Ruto okone kweth makodo sirikal mondo many ajenda mar dongruok maginyalo uso ne oganda jo Kenya kargo siasa manono ma ok nyal konyo piny. Jatend piny ne loso Homa Bay kama beno yango ni UDA biro loso sirikal mabiro. En nyasi mar lamo mane yango higni 20 nyaka ne kanisa mar Covenant Church International CCI chakre riwruok mar kanisego motisi ni National Church Council bade Marotian e kaunti Narok. Nyasi mane oyuorie gi jatend piny Kenya William Ruto. Jatend piny oseo josiasa matiyo kod weche somo mar chwalo ajenda maggi kolero ne jonyuol ni piny owacho oseketo ikruok makare mar neno ni onge japuonjre moro amora mabiro rem donje skunde mag senior secondary. Those people who are introducing small politics and unnecessary propaganda into the education of our children, I am telling them to keep off our children. I want to assure parents across the Republic of Kenya and all other stakeholders that we have made adequate arrangements. Every child, the 1.13 million children in Kenya, each of them has a place to go to in senior school. Ruto yango ni piny owacho mare oseketo tenge omenda maromo siling bilion 44 mabiro konya siro sekta mar somo kabende opoyo kenge ma sirikande osekao mar gero klese kod ndiko jopuonj. Bende osingo medo kwan jopuonj go mar tego sekta mar somo.
tumehakikisha ya kwamba ile capitation ambayo serikali tunatoa 22,000 kwa kila mwanafunzi, tayari serikali tumetoa 44 billion shillings this week to make sure that the transition in January is going to be smooth. Pesa itakuwa shuleni kabla ya watoto kufika shuleni. Jatend piny onyiso chir mare ni en kod geno ni singo mare mar chwalo piny Kenya mbele mondo mi ochal kaka pinje manie ngadho malo biro chopo kare. Kanisa hii ya CCI iko na international, inamaanisha ya kwamba hata yale maono mimi niko nayo ya kutoa Kenya kutoka third world mpaka first world, ikae kama South Korea, ikae kama Singapore, ikae kama Malaysia, pia hiyo vile yenu imetimia na hiyo pia itatimia. Kwa hivyo mimi nina hakika wale ambao tumefanya karibu na wewe, ukiongea safari ya kwenda Singapore, nilienda nikakaa nikaanza kuangalia, nikaona vile Singapore ilikuwa first country, ilianza mambo ya housing, mambo ya mabarabara, mambo ya uchumi kuwa mahali wao huko. Wewe ujue ya kwamba kura zote za Masai ni za William Samoei Arap Ruto. Ukiona Le Diamond anasimama hapa na anataja jina ya William Ruto, ujue kweli Mungu wako. Unasikia? Mjue Mungu anashika watu na amenishika na mimi nimeona mbele. Ama namna gani? Raila alituacha hapa na hapa ndio si tuko. Kushirikisha kila pande ya Kenya ikuwe katika ndani ya maendeleo ambayo inaendelea mbele. Sisi kama tunatoka ile pande ya Nyanza, wa Masai, Mount Kenya, kila mahali, coast, kila mahali ijumuishwe ndani na hakuna pande ya Kenya iwachwe nyuma. Bende okwoga jo Kenya mondo med ndikore e okumba mar SHA kaka yor neno ni ogolnegi osigo mabiro kod chudo mamalo mar thieth. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kuom thuolo machielo, moko kuom josiasa mag ODM omedo jiwo chung' margi mar medo tego duond burano motel ne donje winjruok mora mora motel ne yiero manyien. Kotene kod ogai mar ODM Oburu Oginga, jotelogo wacho ni duond bura mar ODM pod ongirore kendo onge ng'at manyalo pogogi. Kaka Steve Biko lero, Oburu omedo ni en e ogai mar ODM kendo onge ng'ama nyalo buoge mar weyo komno. E sach nyasi mar siro grube mag mond liete mawuok e kuonde chung'od buche duto 6 e kaunti ma Siaya, josiasa mag ODM nomedo jiwo chung' margi ni duond burano ngirore kendo onge ng'ama nyalo pogogi kata matin. I'm leading ODM. I'm the party leader. Anybody who doubts that Oburu Oginga is squarely sitting in the seat of party leader is dreaming. Kelele yote tunasikia hapa na pale ikome mara moja. Let us follow in the footsteps of one Dr. Oburu Oginga Odinga as our leader, as a party and as the Luo nation. Jotelogo wacho ni duond burano ni kod lai mong'ith kendo gai margi Oburu Oginga ema biro telonegi e manyo yo mowinjore gi luw. Ni wan kaka jotelo mag party mar ODM wamiyo Dr. Oburu Oginga power mar timo gimoro amora modwa timo na behalf. Kata ojo no dhi winjore Ruto wecha we nyako consult wa. Otime with his powers, with his wisdom, with his experience as the party leader Marudi. Please let us stay in ODM. Let us support the one and only, the leader, Oburu Oginga. Na makoro nyasaye miwago wachung kode nyaka chieng'. And Daktari Oburu Oginga, as we begin a new year, as we begin 2026, I want to plead with you to take charge and lead us in negotiations between ODM and UDA so that we can enter into a pre-election agreement as soon as possible. Ewi mano, ogai mar ODM Oburu Oginga omedo ni kuku mar duond burano otegno kendo biro miyo jopiny yo mowinjore gi luw motelno yiero mag 2027 kokoa achiel mar oganda Luo. The broad-based arrangement in which we are up to 2027, before it ends in 2027, we are going to negotiate an arrangement where we are now part and parcel of the government. As of now, we are in a broad-based arrangement which is not yet
a coalition in the government. We are not in a coalition with order. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Erokamano Nyabiko, kuom higni bora maling'ling mora mora ewi temo loko chike noting'o nying achiel Raila Amolo Odinga. Kowuok e ng'anyo mag Sabasaba, twak e kar romo maduong' mar Bomas kata nyaka e od yalo buche maduong', duond Raila nochung' ne kelo lokruok e pacho ka. E ling' thi mar piny sani, tok tho mar moluor Raila Odinga, piny Kenya ochako ng'ulo weche mag keto lokruok e katiba, ka penjo maduong' en ni bende Kenya ni kod nyalo mar loko katiba mar 2010 maonge Raila. Tarik 27 dwe mar aboro higa mar 2010, bide mar oganda nochokore alap ma Uhuru Park e bedo joneno ka piny ne rwako chike manyien. The seal has been affixed and it is presented to His Excellency the President. Gikone chike manyien nonyuol. Loch tok higni buora mag kedo. Ranyisi mar tich matek ma Raila kod joma moko noketo e yudo Kenya manyien. Higni 15 bang'e ka piny Kenya ywago wuon demokrasia Raila Odinga. Penjo manie chuny ji en ni bende Kenya nyalo biro yudo kata temo yudo lokruok machielo kokalo e ombulu mar paro maonge Raila. The Raila dream is a yes and no in terms with his departure. I think the only challenge that a lot of people have, including myself, is that Raila actually did not recruit a successor. I think for any leadership anywhere in the world, you must always recruit a successor. And that's part of the reason why Raila will still be celebrated, people will still look up to him. Raila Amolo Odinga wefuok maduong' kabisa. Sana sana ne jogo mano kao sigingi maduong' mar kedo ne ratiro mar oganda, to gi sirikal modhi kare, to gi weche mag demokrasia. Kendo an kaka ne biro kao higni mang'eny mondo fuogno lako tiye. Ne reformist, ne oero ber ma jopiny. Apa no penjo no consult to penjo ji gik ma gidwaro, apa no wuoyo gi mwananchi wa kawaida to penjo gik ma dwaro. Omiyo ni yudo ka gik ma dwaro ne resonate kata ne dhi gi mwananchi maber, ne luwo gi mane mwananchi dwaro. Okonyiso ni ka Raila onge to koro ok wanyalo ko chike. Ma ka wuoyo article 256 ka wabunge owinjore to wabunge nyalo loko chike. Kochakore kod meko mar higa mar 1980 kano kedo ne bedo mar duond buche mathoth kata multipartism, temo kedo ne loko chike higa mar 2005, Amolo ne ok losa ewi lokruok. Nodak ne, rembe nochwerne, notweye ne, kendo magi manomiyo Raila ondhogi nyaka kod osiepene manogene siasa. Ni struggle ambayo Wakenya wamepigana kwa muda mrefu zaidi. Kuna wengine ambaye wamekufa katika hii. Mimi nimeona watu wengi marafiki wetu ambao wamekufa kwa hii struggle. Nimekaa na watu mpeleka mahakama, pale wakitoka mahakama wamechapatiwa hukumu ya kifo. Wanakuja wanapiga mimi kwa heri, lakini kwa mimi naenda salimu watu wangu, salimu wa Kenya, mimi nakufa, lakini mimi nakufa kwa niaba ya Wakenya. Karatok chike mar higa 2010, Raila kaachiel koda joma moko pod nentiere weche moko mane ok ber ahinya ne jo Kenya, kendo dhi nyime gi wuoth mar kelo lokruok e chikego kata obedo ni ne ok ginyago olemo. BBI ka nobed manochake, an awacho maler ni ok inyal chiwo ne jo Central Kenya kata jo Central Kenya province constituency manyien 70. King'iyo kuonde moko tido koyudo achiel, ariyo, adek and the rest. Macha was a bad framework. Nogore piny kane jo yale court nikech ne en gima nochaki malo. We invoked Article 257 of the Constitution, the popular initiative. And yeah, we drove it, and I truly believed in it. And when I went to Kenyans about Punguza Mizigo, I mean, Kenyans even supported it. I mean, we were receiving as little as 10 bob
20 shillings, 30, 50 bob from Kenyans. So I think if you pick an issue that resonates with the hearts of Kenyans, pricks the conscience of a nation. Bende nyalo bedo ni jo Kenya nogeno ahinya kuom Raila, gimomiyo onge lokruok moro amora mane nyalo kadho manyinge onge. Nitie josiasa mabeyo mang'iyo interest mar piny, to nitie josiasa mang'iyo igi. To mane kama Raila Amolo Odinga stood out, nong'iyo the interest of the people, nong'iyo ber mar japiny, emomiyo koro no ji ohere. Mbi miwachono bro mana wuok ka oneno kaka jasiasa tiyo. Uhuru Kenyatta and Raila, and that's part of the reason I will never forgive them, both Uhuru and Raila, because they actually fought Punguza Mizigo. I remember meeting with Jacom here, and I mean, of course, after having some fermented grapes, I was very unhappy with it. And one of the things I'll never forget about Jacom, he will say, "Hey, Guru, you think everything is law? This is politics." E gima koro chal ka gima pache mogik motelo ne thone e medo lokruok ne chike mapacho kam, Raila nochako twak mar duoko chien kwan counties kaachiel kod golo omenda mag NGCDF e lwet jood bura. I believe the time has come for the country to relook the whole issue of devolution. Kenya, in my view, is too tiny for 47 devolved units. I won't advocate for abolition of any county, but I believe we are ripe for a three-tier system that has county, regional, and national governments. It is not right for the national government to jump the county government and create another unit below the county government where you call it NG. It is not necessary. Work through the county government, but let us take it to the people. Let us take it to a referendum. Paro mosir kon mokom jotelo malero ni tire gik mathoth monego lokie chike ma higa 2010. Kane marolo Senate, county assemblies, jomoko wacho ma gitimo nono nikech gima ginyalo oversight otamo gi ginyalo konyo japiny gina nitie positions mang'eny mobedo created machama pesa. The biggest headaches in our country is the cost of election. I mean, we are one of the most expensive countries in the world in terms of managing our elections. If I were to bring back Punguza Mizigo, one of the things that I would probably do is to simplify election. Because election has been a way of manipulating Kenyans. It has been used to usher in bad governments. Kalure kod jolony e loso chike mapacho kam, sigingi maduong' e temo loko chike mag higa 2010 en idwaro matimo kamano ong'aw malo. Ng'aweno kata kete matek mar loko katiba no nyalo hinyo jo Kenya nikech seche moko nitie gimoro ma yoro mondo loki. To loki ok yot. Nyalo kaka sana wach mar devolution mineno wacho nikech jo Kenya wacho ni pesa nyaka medi. To mondo mi med pesa machopa tamalo 30 nyaka dok mana kuom jopiny. To dok kuom jopiny siasa goyo yot. Koro aneno ka ng'awe malo no ohinyo jo Kenya. To berne en ni katiba ok onego beni loko ahoyayi. To kuon demokrasia mapacho ka Raila Odinga fwadho rengo mogik, taya koro menyo nyangile mane wuotho kode, ka bende ginyalo biro doyo keyo kama ne Raila weye, kendo miyo Kenya lokruok e chike mapacho ka. Simfros Okinda, Ramogi TV. Mano timore mana gi thuolo ni mabende koro nitiere jotelo ma wacho ni chike mapacho ka onego loki ahinya e yiero ma e higa mar 2027. Ka en gima bende medo nyuolo paro mopogore ka josiasa moko wacho ni piny Kenya ok oikore sani mar timo kata mar dhi ombulu mar paro. To jomoko neno ni sa ochopo mondo mi Kenya oyud referendum kata ombulu mar paro kata oyud chenro mar loko chike higni 15 nyaka ne wayud chike manyien mar higa 2010. Kamano bende jalupo gaye mar duond bura mar ODM Godfrey Osotsi koro wacho ni en tim marach mar temo dhiro piny Kenya e ombulu mar paro sani, kolero ni jotelo moyier dwaro mondo gimedre thuolo mar tich. Osotsi wacho ni twak dhi nyime mar dwaro katiba manyien mabiro neno ni thuolo mar tich mar jomoyier e apisi ochor nyaka higni 7 kowuok e 5 ma entie sani.
Senator Nomaviga omedo ni weche mag nono kiewo gin mana maua mibero godo ajenda maduong' makoro telie kod jatend migepe Musalia Mudavadi kod jowadgi madwaro galo pach jopiny ewi achiedh nade ma Kenya ni godo sani. Kamano bende Sotsi wacho ni poni ombulu mar paro nyaka bagi onego time tarik mopogore kod mar yiero maduong' mar 2027 to ok kanyakla. Sisi ODM tumekuwa tukipigana tukisema tunataka mambo ya boundary review ifanyike. Hata wakati tulikuwa kwa maandamano tulikuwa tunasema hivyo, na hawa wanatukataza. Tunawaambia tunataka IBC kuja mapema, wakachelewesha IBC, wakasponsor cases, wakaenda kotini kusimamishwa kwa IBC. Sasa wanangoja kama tumebaki na mwaka moja na nusu, ati wanasema kabla tujaenda uchaguzi tulete referendum. We already know what you are up to. Hawa watu wanataka kusongeza miaka term of office from 5 years to 7 years ya MCA, ya mjumbe, ya senator, ya governor, ya president. Wananchi mko tayari kutuongeza muda? You delayed the process. You sponsored people to go to court. And now you cannot come this last minute. Ati mnakuambia sasa, kabla tujaenda uchaguzi, hii kura koti itakataa, wacha ati sasa tuende referendum. We need referendum on the matter of the medical report. Ile baba alipitisha. Let us have referendum on that. Kawadhi nyime ni moyo grube 150 mag Mondliete County Masaya kod koro nyalo buonjo bang'e dosir majiwo ngimagi kokalo kuom riwruok mar Raymond Omolo Foundation kod ogai mar ODM Oburu Oginga. E chenro mane okelo kanyakla moyo Mondliete gana bich mawuok e wards duto 30 e County Masaya, jagoro mogirore arita ma iye Raymond Omolo owacho ni ma en chenro mageto bero ngima Mondliete kendo resogi e midhiero magikaloe. Jotelo bende nochako chenro mar chiwo bok mag lowo ne Mondliete e County Masaya mar konyogi yudo bokgo e yo mayot. Ka Mondliete manoyuore chenro no to poyo kang' makamano mabiro kelo ni kara biro kelo negi ber e mier to kwito joheragi. Today we have more than 5,500 widows belonging to more than 150 women groups or widows groups. And through the program that is patronized by Dr. Oburu Oginga and myself, we have convened just not to sit and listen to our leaders. What we are doing here is not just an act of charity. It's about belonging. It's about recognition. And it's about giving dignity to all the widows. We are here today to stand in solidarity with the widows of our county, the great county of Siaya. Kapok nyocha chako program ni, wasebedo gi thagruok ni mari mayo walope, yuche wariembo wa elope, koro sani oseketonwa winjruok motegno makoro kubima walope kendo idhi losnwa title deed. No kagisegero nwa ute wadoko ni gero kamano maduong'. Machielo doko ni gero kamano kuom mako mine mimayo lope. Kendo go ni gero kamano kuom sign magitimo mondo mi owinj ywak mar chiliel. Osebedo nyakoromogi wadwa mondo mi wakaw yueyo chenro en maro imore mar mondo mi kawaduok koda weche mamoko. Aneno ka bende ote ochopona ka kama bende ng'ato wacho ni Simfros loko chike madonjo gi dwaro jo Kenya pod wachne tek dwari. Jokarafu mag siasa yikore pile mar njao dwach jopiny ka giketo dwachgi giwegi. Yudo jatelo ma ochiwore kendo maber mar jopiny ber jopiny tamo nindo ok yot. Mano report kara ote kanyo mar Samuel Owida. Saa 3:27 wakaw yueyo kik idhi mabor wadogi weche mamoko. The Messiah people of Israel are expecting
is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Osieko ni ng'eny nyar kawuono, matiende ni nitie ng'ato makata kama ne ok ogwele to osieko asieka, kendo kata ka oyudo ka ji chiemo to ok openji, odonjo adonja mana ka jakanyono. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Wodul wotela ngo puonja ni. Sani koro wan nyasi mar mor mar Christmas. To ndalo gi monego bed ni bet machiegni kabisa gi ngat mihero gi jaherani. To ka in gihera timeda to beta mopoto, imeda to beta mopoto. Kar hera mopoto no. Samu chiemo kata umetho upar nyithind kie gi mond liete. Koro koa kuoma ano mond gi ana jibo. Ko tim nyakochia wadwa nyiso ni Merry Christmas. Are you ready to celebrate? Karibuni Vuka Mwaka Party. Ready for big music, unity and thanksgiving. Pale tutakuwa tukisifu Bwana, tunamwambia Yesu asante for 2025. Big energy. This is your moment. This is your celebration. Vuka Mwaka Party. Vuka Mwaka 2025. The Vuka Mwaka Party. 31st December to 1st January 2026. 6 p.m. till 6 a.m. Machiegni kendo nyakoromogi osebedo koyudo miche e bede migepe mopogore e kaunti ma Mombasa kuom tije maber kaka jatend migao. Kata kamano mich mane oyudo wang'ni ne obiro e samarach mane ok oyudo kata mana thuolo mar mor kaluwore gi tho mar owadgi Migosi Raila Odinga. Waloso e wi apisa maduong' e bad migao mar jotich e kaunti ma Mombasa, Pauline Oginga, mako ni mich mane oyudo no koro odhialo godo owadgi mosenindo Raila Odinga. Jafo marwa mawuok Mombasa, Georgia Oko, ne oloso kode achiel kachiel to chutho e wi ngima kata dak maonge Raila Odinga. Bang' wingni e chenro mar liendo wadgi Raila Odinga, Pauline Oginga ma en apisa maduong' mochung' ne jotich e kaunti ma Mombasa pimona ni kata osebedo koyudo mich mopogore ma wang'ni ne obiro ne sa marach. Ma en bang' kane odhiale kaka apisa maduong' kata chief officer matiyo matek moloyo kadhodh nam chumbi kendo namba 2 e Kenya mangima. And it's not the first time. Nikech kanan public health na yudo mich mang'eny. Kadhi environment be ayudo mich, kadhi tourism be na yudo mich.
Koro kana biro public service administration be aseyudo mich ariyo nikech nitie achiel mar East Africa ma number 1 coastal region and number 1 I think in Kenya. Then Kuruma Bekano I was number 1 in coastal region and number 2 Kenya mangima. Onyisa ni ne okoyudo kata mana thuolo mar timo nyasi e mich ma kamano kaka osebedo kotimo e kinde ka kinde. Kano biro noyudo ka it was in the middle of a lot of issues nikech noyudo ka Jakome kotho and the award nochiw at ODM at 20 the same day. So noyudo ka nodiochieng' mane a little bit pek onge major rally moro amora mane timbe ka Jakom onge. Koro here is a case whereby oonge to gigitimre to there's a dinner to the guest of honor gin joloka wan wadonge opposition ma nokwang'iyo ahinya bede sirikal. But kineno ka koro sirikal is taking stage in everything and oonge yudo ka it is different, but I dedicated that award to him. The reason being ni ng'ama ne jiwa. Tho mar owadgi Okoni oweyo fuok maduong' ne anyuola Jokodinga mokoni osebedo kabiro kanyakla kendo romo dala e higa ka higa e kinde nyasi makama. 25th nyaka wabed dala wate to ene mano organize ga kichine ji dhi e kanisa gokinyi to loso lunch moriwo nyaka jogweng' te. Koro ka ji wakucho to jong'e ni ji dhi dala chamo lunch kamoro kaka family ma from 12th of Jamhuri ne yude kaka koro dok yo kadala kocha tido ka koro limo siepege odhi functions nyaka 27th of December kuri kuwugi family ne kodhi for holiday. So that was the custom for the past 31 years. One mondo wasom joma manyo kia tich joko mani kia ng'o kanye manwa dhiye. Jomoko ng'iyo mopogre nti joma ng'iyo kisiasa ti joma ng'iyo as a mentor, but one wang'iyo more or less like a father figure ma nomako lwetwa to ene mane ng'eyo speed dial ne but en chenro ma Nyasaye. Bedo nyamin Raila Okoni okosebedo mayot to chutho e kit ngimane kod gigo motimo. Kada hero mondo wuothe e beach gi bikini na I can't nikech sama ng'ato angogo picha kirwako bikini to ok ng'ini ng'ane to ji morwako bikini kanyo ng'eny ing'iyo mane ng'ato mopogre. But the year 2025 ok ber for the Jaramogi family, if I may say. Ji yudo ga lal lakini wan lal manwa yudo en lal ma will leave a permanent scar. Nikech kane babo tho 31 years ago Jakom mane take over. Wan gi Daktari Oburu manokete kom as the ene Jakom family. But yudo ka majority if not all of us nyaka Daktari owuon would turn to Jakom as a confidant and also to give direction. So he became so vibrant politically and also at home. Kata kamano, Okoni omor gi lokruoge mosekelo e migepe duto mosetie kaunti ma Mombasa. Ka department kadi the first 2 weeks, at least the first 2 weeks at the first 1 month akauga time monda som department no. Monda I get to understand kechi like my background in public health, but I've gone through tourism. Environment was easy nikeche it's linked to public health. In fact, it's a component of public health. So near public service administration, and I thank God nikeche o mio neno kura puonjra gik moko mang'eny bende ma in terms of administration keche as a chief officer you're an administrator. Tungni kod mutni masani dhi nyime duond buch ODM Okoni en ranyisi ni mosenind Raila Odinga ne omako kama pek e duond burano. Sama kingi olwar bagni nyaka bedie. Kano kok nen kingi tido ka gik moko dhia maber kaka ne gin chon, lakini kido ka koko gi bagni wuokie nyiso ni nen kingi. Koro gorruok ne piny nyaki ne shida moko ka wuok e party. To joera ne be nyaki ne ka bagni keche they still expect the same, but there's nobody to give them the same. To kane apenje kapod en kod geno mar yudo mich mamoko kata bang' tho migosi Raila Odinga. Definitely.
Definitely. I will not stop working hard and working smart. I compete myself. I don't compete anybody. Ana PMD ana wuon. Ane mangiyo performance mara. So there are few people who cheer me on, by the way. Kato onge. There are those who have stepped in. And kama Maida, anytime atimo interview a radio, kata TV, she will call. Manyisani, yeah, I had this, kata mama na. Yeah, and now my elder sisters also come in. So these are people who motivate. So definitely, Adhiyudo awards moko. To yote mare ne oganda jo Kenya to chutho e kinde ni mar sikuku. Kiki chama inya to ngano to nindo kech. Nitiere samoro nyithindo moko, especially ma kiye. Miyudo ni gionge ngata mamak lwetgi. Samoro gionge kata lewni. Samoro gionge kata na chiemo. Ka in go matin, kony go nyithi kiye. Awacho mani keche, samoro ido nyithindo makata mna ot magidagi onge. Kata mna nyuka magimadhe maonge. Koro Nyasaye, ana believe Nyasaye gwedhi ahinya kikonyo nyithindo makiye. To mogik ahinya walemne ng'ato ka ng'ato mondo Nyasaye otelnwa wate wang'ad wachop 2026 nikech gima duong' en ngima. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Moko kuom jotuo mag nyarogno koro dwaro mondo mi okumba mar thieth ma SHA otimne lokruok kendo ti machiegni kod ute thieth ahinya to mago mag sirikal e dwoko piny nengo mar bero mar loko nyarogno magikoni koro nengo thothnego. Mabiro e kinde ma jatend piny William Ruto nyocha otimo lokruok kendo medo omenda mar thieth mar kansa kowuok siling 550 nyaka 800. Judith Omodi kelonwa lipot mar Immaculate, nyako ma pod olewo kendo manyo yo mar loko nyarogno kaka yo kende ma odong' godo mar reso ngimane. Aseti pesa mang'eny, aseholo pesa kuom ji. Aseholo pesa kuom ji makata ka ng'ato winjo kata ka go simbe ama. To nena no majakwacho. Asetiyo go pesa. To mama moro ni chemist kae iluonge Beatrice 42 ka. Mama ne mose konya adier. Kadire nadwaro yath. Mama no miya bila kupinga. Yathi ne konyaga. Katiyo. Kwa sebedo gisida tabaungo go. Min Immaculate, nyako ma kuom higni 3 koro osebedo ka odak gi luoruok e kar thieth mar manyo duoko mar thieth ne tuo mar nyarogno ma okoni oseduoke chien kendo chungo ngimane chuth. Immaculate go picha chien kendo lero kaka wito nyathine mar 3 ne omiyo fwenyo adhola maduong' ma koro loko ngima mare yare higa mar 2022 tuo mar nyarogno. Kaka namako ich to pressure na nen malo kabisa. Koro donga di hospital to chieng'no nyisa chieng'no nen chieng'na mar klinik. Koro adhi nen Bangati okren kata Kenyatta. Adhi Bangati gipima ginyisa na di emergency. Adhi alafu ginyisa ni mondo adhi scanning. Kadhi kosetimna scanning to daktari onyisa ni nyathi otho iya. Koro after kosetho iya to gotieno gigolo na nyathino. Ema koro kanyo ma pressure no shoot kabisa. Ema ngono nego nyathino. So after that abet karibu 3 months. Madhi matiyo nyaka e hotel. Koro kaduogo tawinjo ka yani okan sawa. Olo, ng'ok, ich kach kod mamoko ne gin mana moko kuom tuoche matindo tindo mane oneno kapok ofwenyo gino mane chande. Symptom mana yudo before dhi Kenyatta nen angogra, awinjo ka ol kata yani ka idh got daka idh. Kora shanga nen ango. Winsa ni mama iya kaya tang'oko. Tapena ng'umutimi. Biro chieng'no ong'ogore airango ni nyaka yiend kienyeji mege nyaluogi. Aodo ni madho tong'oko. Ai aneno ka gini ozidio tieno ne konindo. Limbe ma okuongo mane gitimo e kar thieth maduong' ma Kenyatta ne oloko ngimagi okie yo ma ipuoyo to e yo mar buok. To ng'ama ne wayudi reception nonyiso wan
unajua nini nimeleta msichana wako hapa? Taisi sijui akuna ugonjwa wa kidney. Kudingen anikanga kidney ni ugonjwa engango. Na kaka tua yoyote. Koro wadwa mondo waluoka mundu bed maler. Koro anangeni luoka to bet maler. Okunangeni en luoko manyaka chieng. Ka koro kum higni 3 gisebedo ka gitemo manyo yo ma osiko bero mar loko nyarogno mar Immaculate. Nonyisa ni gima nyalo bet maber, gima naka nyalo duogo sawa, nyaka timna kidney transplant. Mano ema nonyisa. Koro an nyaka kod dona, lakini pesa ema otamre mar transplant. Pesa de nikech sha nonyisa tin ok ginyal tiyo gi nini, ok gitigi sha cash. Transplant idwaro cash. Moko ngan gi pressure ema nokelo na tuoni. Yeah, the pressure expensive. Yani anyalo tiyo gi 10,000 per month. E report mar thieth ma Immaculate tango mane omigi e kar thieth, nengo en $1.3 madwarore. Kata kamano giwuon gikoni mane okonigi ni nyaka bedo omenda ma igolo aching', kata bed ni e lai mar thieth mar SHA, to yangore ni owinjo SHA ochul ne bero mar thieth mar nyarogno. Kaluwore kod SHA, e thieth mar nyarogno limbe achiel mar luoko remo gichulo $10,650, e limbe ka limbe kaluoko machielo magiyango kaka peritoneal dialysis malony mare ni malo ichulo $85,200 e dwe ka dwe. Rango jatuo ma owinjo timne bero mar loko nyarogno gichulo $150,000 higa ka higa, ka bero to gichulo $700,000 higa ka higa. Nengo mar golo nyarogno kowuok kuom ng'ama chiwo gichulo $168 ka thieth bang' bero mar loko nyarogno SHA chulo $200,000 higa ka higa. Ka koro penjo mar jotuo to en ni kare ute thieth ok tim bero nang'o kitiyo kod okumba e kinde ma okumba to chike ne yango nigi chudo. Dweche matin ma okalo, jotuo mag kansa bende ne obago ng'anyo mar sundo sirikal mondo mi omed omenda mar thieth mar kansa. Ywak mane ochop kare kod jatend piny William Ruto e kinde twak mare kod jopiny dwe achiel ma okalo. Social Health Authority will enhance the cancer benefits package from the current 550,000 shillings to Kenya shillings 800,000, effective December 1. Chike mag SHA owinjo loki kaluwore kod paro kod ywak mag jopiny bang' higni 2 ka higni 2, ka koro odong' mana higa achiel, to jopiny oneni bende moko kuom ywak maggi oketie tim. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok moro mar kanisa ma osebedo ka konyo loko timbe nyithindo madang' ne chuny boma ma Kisii okwayo jogo ma chunygi ng'uon kod tend county no mondo ger kama inyalo rese nyithindo ma kamago kaka okang' mar konyogi ahinya e kindeni mar skuku. Cynthia Onyango ni kod ler. E kindeni mag nyasi mar sikuku kod chako higa manyien, riwruoge mopogore kod oganda ma chunygi ng'uon osenenore matemo riwore kod jogo mang'aw kamiyo gi chiemo kod mich mamoko. Okang' makata kamano ywak pod nitiere ni ok res nyithindo madang' ni e bombe e yo mowinjore. Ka oloso e kinde tiego nyithindo madang' ni e bombe boma ma Kisii yore makare mag rito ngimagi kod chako tije manyalo miyo gi yuto. Jatelo mar riwruok mar The Kingdom Child owacho ni gero kuonde makonyo e loko kit nyithindo madang' ni e bombe kendo tiyo gi yedhe mamero ji en okang' maber moloyo. Hawa si watoto wa kanisa, ni watoto wa mtaa. Wengine hawakuji church, wengine hawana kwao. Ni watu ambao hawana upendo. They have not tested that love because some of them they don't have parents. Ama wengine wametoka nyumbani. Wengi wao hawana hata wazazi, hawajui kwao ni wapi. So ni vizuri sisi kama kanisa na sisi ni nafasi ambao tunao kama kanisa ya kuwapelekea upendo. E kinde no ma ok tin ne ji madang' ni e bombe ma kwan gi law 500 bende no yudo mich mar chiemo e kinde ma giyudo tiegruok e yore makare mag loko kido mathiro dongruok magi kendo ketho ngimagi. Baadhi ya wale ambao tunawashughulikia ni wachache ambao wanaenda shule. Remember, this is a program that also as a church we are doing it, but also we depend on support kutoka nje. Kuna wafadhili ambao wamehusika, wengine wanatuma pesa yao kidogo, hiyo ndio tunaweka pamoja, washirika wanajitoa.
vitu kidogo sometimes hasitoshi. God makes a way, we will do more. Jadolo margi Francis Osiru wacho ni nyasi makama gibedo go dichiel ka dichiel higa kochakore 2012 ka gigeto miyo jogo machandore chiemo, tiegogi kod manyo kaka inyalo chwalgi e kuonde makonyo loko kido ma ok ni kare. Of course, sometimes you can take a kid to school. Maybe they are not fully reformed, first term, second term, ametoroka. But we also take them back to peleka mentorship for a certain period, maybe 1 month, 3 months, so that they can be reformed. Their mind can be changed to accept now to go back to the society and to be integrated. Gilero ni nyaka gie sani, ma ok tin ne nyithindo 8 sechwale sikunde kendo dhi nyime kod somo kanyakonchiel. Bende gikwayo gavana margi Simbarati mondo riwre kodgi e okang' mar reso ngima nyithindo madang'ni e bombe. Right now we have got students who go to school, boarding school. When they come home, you know, they still go back the street until the reopening of school so that they can join back again to school. If the county government of Kisii, our governor, Simbarati, could hear this, please make an arrangement, give us a house where you can host these students who are studying and who are in school. Bende gikwayo ganda mondo yie puonjo nyithindogo ka gilero ni moko yudore e bombe kaluwore kod wich teko mikelo kod dongo, to ok onyiso ni nyithindogo gin joma richo kaka oganda osebedo ka paro kendo miyo ijwang'ogi. When these kids don't have a premise, let me say I take them through mentorship, yes? Then they go outside there. Do you know these kids will go back to drugs? Do you know these kids will go back to stealing? Do you know these kids, they'll always get themselves in different situations outside there. Kuna mahali tumaipeleka mtu nyumbani akafukuzwa. They are gladly accepted because wengine walifanya kama kosa kamoja tu hivi akatoroka. Tukiwapeleka wanakubalika. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Sauramo mar yue machielo tok report mar Cynthia Onyango kanyo ote omolo e mbui mar Facebook. Lucas Mboya wacho ni opinion poll ni tono tim kanye to wan kaka oganda luo ne ok okawo pachwa woro sana opinion ma Kenya ka. Mano paro mar Lucas Mboya. Opinion poll okulos kod jite ikwanyo mana Sanja. Danton Dan wacho ni watching live from Sunan. Danton Amoso Bruna Kaya Raruoya. Nyalago wacho ni watching live from Nairobi and Lavenda Amoso Mana Mama nakaintire seme e county ma Kisumu erokamana enya Ramogi TV ler Nairobi Kayole Amoso joka buoche Karading Ongadi School kotenegi Awuoche Ligala Abola Ligala Jen Awuoche Matunga Osewe mano otekanyo mar Eric Awuoche erokamana nyanya kwa Ramogi awadhiye yweyo waduogi weche mag tuke. Timni e nyingi, matiende ni gima itimo ema biro loso nyingi, ka timni rach to nyingi ema kethore. Come on, Pink. Hey guys, guess what? It's time. It's time. Na mimi nimejump in. Wacha niweke mix. Neihida. Ase donjo. Wachak teach. Playlist. Iko ready. Totisharagero, it is time. It is time to celebrate and give thanks to God. For the year that has been. Netoko goere. Tuvuke na shangwe. Tuinuke. We wish you a happy 2026. Happy 2026. Happy 2026. Happy 2026. Tuvuke mwaka in style. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto wa kiume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na Mfalme wa amani. Utawala wake utastawi daima. Amani ya utawala wake haitokoma. Atachukua wadhifa wa Mfalme Daudi na kutawala juu ya ufalme wake. Dial *860*418# to get Tumepewa Mkombozi as your skiza tune.
Mor kod ilo okwako piny kod Mugejwang' kinde gi ma wantie sikuku. Dhok, rombe kachiel kod diek thosi waya. Mor ma wan go sani nyakor Mugejwang' kik icham kendi nyakor Mugejwang', para ne nyawadu. Wang'eni ok osebedo higa mayot ahinya, lakini kalure kod ng'uono ma Nyasaye ochopo nyaka kuma wantiere odiochieng' ma kawuono ni. Emomiyo wawacho ni Merry Christmas. Machiegni meso mar weche tuke. Oganda makware kaunti ma Mombasa ne joyuore nyasi mar piem mar tuk adhong midendo ni Pwani Boxing Festival manotimore alap ma Mama Ngina Waterfront Mombasa. To ka jafwambo mar Mombasa leronwa jotugo kachiel kod jota chenro no medo kwa piny owacho mondo mi oket maino e jiwo tugo no magikoni pok oketi maino kaka tuke mamoko to chutho kaka mano mar adhula. Joja oko ni kod ler. Meche kod meche mag jodak Mombasa ne jochopo kar rombgi e alap ma Mama Ngina Waterfront e piem mar tuk adhong midendo ni Pwani Boxing Festival mane obagi kod Juma Mashuhuri kod Mzee Mwinyi. Kae rowere ne onyiso lony margi kuma ngum ne chwerie ka koth. E piem mar nyiri midendo ni flyweight, Veronica Mbidhe mawuok Likoni ne obedo jaloch bang' Diemo Dibora mawuok Kisauni, ka Francis Oduor mawuok Nyali kod Vincent Ochieng mawuok Changamwe ne bende jobedo joloch e piem mar lightweight. To e piem mar middleweight, Adam Makau ne oneno mudho bang' jatugo Sunday mawuok e od bura ma Mvita chwade knockout. Jota chenro mag tukego ne onyiso mor kaluwore gi oganda makwar mana joyuoro. Kwa nini tunafanya hii festival? Tunataka serikali kuu na serikali ya kaunti hii yetu ya Mombasa na kaunti zote zenye ziko katika hii pwani ukumbatie huu mchezo na mikono yote miwili ili tuweze kuenua hawa vijana na hawa vijana waweze kupata natija katika talenti hizi zao. Nafikiri tunaweza kushuhudia sisi wenyewe jinsi umati ulivyoweza kujitokeza kwa wingi kwa upenzi wa mchezo huu. Hii inamaanisha wazi kwamba mchezo huu japokuwa uko chini lakini una mashabiki wingi ambao wanaweza kupenda. Kakata kamano ne gikoni midhie cheto pod nitiere. In fact tulipoanza hiyo initiative ya ndondi mashinani, vijana wengi sana wameembrace boxing na wametaka sana majim size zimeflock, watu wamejaa wanataka kutrain boxing. So ile kitu tunaomba sana kama wafadhili wanaweza come in at least wakuja watusaidie in terms of vifaa, na kitu ingine pia tunalack as Mombasa County ni exposure. Box akichezea hapa Mombasa peke yake hawezi kuwa mzuri, at least atoke nje aende acheze na wengine. Watu wana train, tunafanya selection, tunabakia zile kaunti zingine wanaendelea na michezo. Sasa hiyo inaturudisha nyuma, lakini leo nimeona ngumi iko Mombasa. Sasa tunaomba wafadhili watushike, gavana atushike, Mombasa pia ainue. Kama hii kalenda ambayo itakuja, angalau pia mwaka huu tuende ligi zote. Kwa hiyo mari ne en yudo sir kum joket mwandu ka achiel kod 10 counties mapachuka. Ukiangalia wa vijana, ukiangalia background zao, wametoka katika maisha duni sana. Leo hii kukiwa na event let's say in Kisumu ama in Nairobi, wanapata shida sana kwenda kule na kujitolea pesa zao kufanya transport ili wa attend michezo mengine kutoka maeneo mengine ambayo yako nje ya pwani. So financial capacity is an issue. They need support. Tunaomba mashirika na washikadau wengine waweze kujitokeza ili waweze kuja kusupport huu mchezo. Alafu pia mtuangalie pia sisi officials. Wewe pia tuna changamoto zetu. Kama kusafiri tukienda Nationals game. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakoro mogi mano bende makelo e giko mar weche manyien mago imore kendo mano e thuolo mogik ma wabiro nenore e higani ka wachak wanenre kendo ka ruoth oyie en e higa manyien mar higa 2026 ka thuolo ni mar kwayo ni hawi maber e higa manyien sami chano chenro magi
waduok kendo wachako anenre higa mar 2026. Erokamano ahinya kuom siro TV mar Ramogi TV, kendo wageno ni wabiro timo maber ahinya e higa mabiro. Bende adwani mondo mi akaw thuoloni maduoko erokamano ne jogo moneno ni chenro ni ochopo kare pile ka pile, Maina mabende chung'ne weche mag sound kata manyalo miyo iwinj weche makamagi. Hesbon ochung'ne weche mo indike TV ma ineno kondik kanyogo kata graphics. Wantiere koda Nelson mabende emochung'ne weche ma asomo kata obok mabende oting'o weche misomo, kaachiel koda Levis mochung'ne kamera ene moneno ni picha ler samora mora mondo mi picha chopne yo makare, kaachiel koda Liz mochung' ne chenro mar TX wiye ok nyal wil koda director mara Bob, kaachiel koda producer Jaelieta ma oneno ni chenro ni odhi makare. Higa ni duto wasebedo kanyakla, kendo ageno ni higa mar 2026 wabiro romo mar mondo mi wadhi nyime koda tijni. Hayo maber mar higa manyien ne baba na Peter Okinda bende ka intiere dala mar Kisumu Kanyakwar. Ka kamano onen maber. Nyinga Simfros Okinda.